Ingo en go winya Karamogi na singo ni winjo bende wabedo gi twaka mani winjo ka bende wendo mara o yogi odhiambo ni kowuok e studio marwa ma Kisumu iluonge ni Ishmael Kuyo wan kode kachiel mondo wabeda ne twaka ahinya motendo gi weche mag duond buche mag siasa e rameny piny kawuono nya Karamogi menyo gigo mosebedo katimore duond buche mag siasa kod kaka tudruok makare nyalo bedo e kind duond buche mag siasa gi bede migepe motendo kod weche mag yiero kachiel kod duond buche siasa giwegi gibed mongirore kaluwore kod chike malosogi kaka winjo bed ni gitiyo. Mane momiyo an ka kod achiel kuom jalo manitiere e lemo mamalo e komiti ma bende tudo weche e duond buche mag siasa kod kidienje mamoko ma bende nitiere e weche mag siasa mar piny Kenya. Na mira nyisi kaka IBC duonda kata jogo mandiko duond buche siasa weche mag chike motenre kod duond buche siasa mano ma ng'iyo ni to duond buche siasa bende ondiki e yo makare to olosgi e yo machalo nade bende gitiyo kod chike mopuodhi. Koyo bende en jagoro maduong' mar duond bura mar National Liberal Party kendo wadani mondo wawuane kode achiel kachiel. Koyo nise moso nyi Karamogi odhiambo ni koro waneno ka nitiere pek samoro e duond buche siasa magwa mapacho ka. Gin ang'o gini matimore hie duond buche mag siasa? In jagoro maduong' achiel kuom duond buche siasa mapacho ka kachiel kod bende bedo ni ne komiti mang'iyo kata mabedo kaka jathek kata ng'ado rieko ponono ni tiere tungni moro tudruok ma nyalo bedo duond buche siasa. Ng'o matimo duond buche siasa mag piny Kenya? Erokamano George Bating. Da gombo ni mondi chaki mia thuolo mondo amos ni Karamogi ajwang' ni oimore uru Kisumo ka ber kothogowa kwayo mana jawani koro wamedo tiyo matek e puothe wa mondo kiny wayud gima wachamo. Kadhi e penjo mari mokwongo ni to en chandruok mane kata midhiero mane ma wantiere godo e political parties. Mokwongo da gombo ni mondo alerne oganda wa ni pend chik kare 4(2) yango piny Kenya kaka pinyno moyango duond buche mathoth to ne wachopo kae nade. Higa mar 1992 ne nitiere section 2A manobedo repealed nikech ndalo chande ne en mana chama achiel maka nino kiwinyire gi jatend piny kata jotelo manochung'ne duond bura achiel no ndalogo to ne onge kaka ne ng'ato nyalo bedo gi lek malekne ne chop kare e yo mar siasa. Koro wan kaka oganda, wan kaka jo-Kenya wasia mabor mondo koro ne wane ber mar duond buche mang'eny. To kaduoko penjo mari ni to chandruok mane ma wan godo e duond buche mag siasa. Kenya ok okoso chike monego bed ni tayo duond buche. Chike nitiere to en mana tim mar wang' teko. Bati ki ing'iyo sani endi tungni mantiere e duond bura mar Jubilee ok ene mokwongo to kendo be ok ene mobiro bedo mogik. Chien kacha chande iseneno duond buche mopogore opogore ka osebedo gi tungni aina niendi to iyudo ka gin tungni ma iloso gi jok moko mantiere oko mondo bed ni ging'iyo duond buche ma gintiere to koro mari chande mag dwaro mondo gikethi mondo koro gitie godo mbi mar ng'ato yor siasa. Koyo itemo wacho ni nitiere kaka duond buche mag siasa mathur ka onge koda ngirruok margi e yore mag chike gi koso en nyiego ma duond buche mamoko bedo godo e kinde ma gineno ka duond bura machielo dhi maber. Bati pend chik mar Political Parties Act kare 2(1) yiene ng'ano mosechopo higni 18 mondo achiel odonje duond bura moro amora mobedo registered e bwo chike ma Kenya. To kisebedo registered kanyendo to gimokwongo ma nyaka ng'ato lu en ni nitiere omenda nendo michule duond bura mondo ng'ato odonji. Samoro nitie buche marwako ji nono to maduong' moloyo e section 2A kanyo kisomo kare mar ba wacho ni nyaka iluri gi chike ma chama nendo oketo. Manyiso ni chama ka chama kapok obedo registered nyaka bed gi chike mabiro tayo duond burano. Ka ing'iyo lokruok manotim ne pend chike mar higa mar 2022 mar Political Parties Act ne yande wamedo gimoro miluongo ni the ideology. Nyiso ni sama ng'ato donje duond bura
nyaki bed ni ntiere wach moro miwinjo kochwiny kata wach moro momako chunyi mineno ka nyalo nyayo kata nyalo loso wach ni makare e yori mar manyo telo mar siasa kata e yori mar bedo ga jakanyo mar burano. Ng'eny ne chandruok ma wan godo bati e political parties en ni oganda modhuro donje political parties nikech owinjo ka party no nitiere gi osiepne moro mong'eyo kata party nendo umbe ni malo ma kopono dhi omiyo oboke to dhi yudo kom kata party nendo mar jadhodgi. To king'iyo onego bed ni ng'ato donje e chama kata donje duond bura kaka koro an sani na jagoro maduong' mar National Liberal Party. Adonje duond bura mar National Liberal Party nikech an kodi gi geno kendo an kodi gi yie ni gigo mochung' ne kaka chama en gigo manyalo ting'o oganda malo kata gin gige ko manyalo miyo weche mag governance bedo makare. King'iyo gimomiyo a political party bedo ga formed, number one, chama iloso mondo los sirikal. Sama chama oselos mondo los sirikal, mane makoro dhi konyi mondo in bende influence kaka policy matters bedo formulated, influence weche mag oganda, puonjo oganda gik monego bende timo kama sirikal dhiye marach, koro in bedo wang' oganda. To ng'enywa wan gi chandruok nikech ng'ato donje chama to kong'eyo gimomiyo donje chama. Be nitie chik moro amora ma oketo kenge minyalo kaw mar thiro wang' teko machalo kama? King'iyo section 14A mar Political Parties Act, nitiere chik mawacho ni kisebedo jakanyo mar chama to dipo ka chieng' moro iwinjo ka in gi gwenyruok gi gino ma chama no timo, oyieni mana kaka no yieni under section 2A mondo idonji chande e kaka bende yieni ni nyalo wuok ka ok idwa ni mondo ibed jakanyo no. To wan gi chike moromo to en ni dhano osebedo gi wang' teko matek mokalo. Emomiyo iyudo ka section 14A wacho niya, ka in member mar chama, wawacho ni kod in chama mar chama A, to kare C wacho ni kopono neni ka ichung' gi chama machielo, ka in iyalo gigo ma chama no chung'ne kata support gima chama machielo chung'ne, chama ma ok mari, then chik wacho ni koro in ng'ama is considered ni osegwe tao kendo koro kin jakanyo achiel mar chama no. To iyudo ka josiasa wa gin jok mantiere gi weche mang'eny sana ma gitiyo godo kata ukora, anyalo wacho yani ka koso wach malong'o manyalo ketigi, en gi paro moro ma ok ni kare. Paro machach. Nikech gineno ni en paro machach nikech ging'eyo ni mondo ang' iluw gima pend chik owacho ni ka ng'ato nigi makosa to nyaka imiye thuolo mondo winje e duond bura, kosewuok e duond bura kokitere e gimiluongo ni Political Parties Dispute Tribunal, koa kanyo kokinyalo dhi High Court, koa kanyo onyalo dhi nyaka Supreme Court. To pend chik no wacho niya, ok oyieni kaka jakanyo no mar duond bura moro amora mondo iyal gigo ma duond bura machielo timo kata mondo support gima duond bura machielo timo. Kin jakanyo mar bura moro to onego bed ni duond buchi mane yiero cha emiyalo injili mare. Koro in kichiwo okinyi tichako wacho ni idwa yalo injili mar duond bura machielo ma bende kin jakanyo no, to pend chik wacho ni in kod in ng'ama osegwe tao. Koro en koso keto e tim gigo ma chik wacho. Nitiere ng'ur mosebedo e kind josiasa giwegi, ahinya to mago madwaro kombe mag siasa e kinde mag welo mag duond buche mag siasa, ni oluokwa kata omaya, oluoka, omaya, oming'ane, gima chal kama. Ere kaka gima timore gik machalo kama bedo maonge ratiro ahinya e moko kuom duond buche mag siasa kata mapacho ka nyalo thiro demokrasia kata nyalo thiro ngirruok bedo motegno mag duond buche siasa kendo neno ni chike olu kaka dwarore? Bati din mar omaya ni ok en din maber ahinya e siasa, to din mar omaya ni be mosekelo chandruok mang'eny sama wadhi ga yiero, nikech ing'e ni tulo timorega ka ochakore gi duond bura. Sama amanyo otiko mar duond bura mar National Liberal Party, kaeto nitie ng'ano mane wapiem godo, kaeto koro dhi chako wacho ni an duond bura chando maya koro adara dhi kamachielo. Samidar no nyiso niya nokin ga dieri gi chike mag chama no, nikech chama nigi chike mamage matayo kaka gitimo gimiluongo ni yiero. Nitiere chama no mawacho ni wan e zone makama wadhi chiwo direct nomination, e zone makama wan wadhi timo interview, e zone makama wadhi timo universal suffrage, kata wadhi miyo jombulu thuolo mondo yier ng'ano ma gidwaro. Koro onego bed ni in jakanyo kapok idonje duond bura moro amora,
kaw gimiluongo ni katiba mar chama to bed godo piny to kok inyalo lewa kisungu mondike kacha kata kiswahili mondike go to many ng'ati moro manyalo somoni mana kaka wan go kinde mang'eny ma samoro ka in gi kes to somoni wach to nyisi ni kamae kaka do wache mondo ielewa ni to gima dwa donje ni en gima chalo nade. Kik irit nyaka dakika mogik koro ka duond bura osenyisi ni kar ka ok miyi otiko waseyiero ng'ane nikech wasewinjo ni ng'ane ma kite ber ka en ma jopiny dware ka tichako kelo tulo. Ng'ami mayo e duond buche giki onge. In ema nokikaw thuolo mari mondo ing'e maber niya duond bura niendi nigi chike mopogore opogore mar chiwo otiko. Kanise kete koki mi yie ni anto chike giki ayiego kendo koro adwaro mondo adhi abed achiel mar jokanyo no, nyiso ni koro koda kinjoge kochako bedo mana ni koro ok gidwa miyi otiko to nikech ni kod gadieri gima duond bura no chung'ne ok onego bed ni koro idar kata idhi ketho nyong bura kata idhi keto tulo kamoro nikech koro mayi otiko. Okay. Kamano. Erokamano ahinya Koyo wach mar pogruok iwacho ni okel nikech rem mar bedo gi chike en mana bedo ni ji ok osebedo joma bidhore e kinde ma gidonjo kamoro. Ang'o ma inyalo tim pono ni okak ochako neno e duond bura mondo duond buche obed mongiro nikech wanyalo paro kuom ranyisi wanang'iyo duond buche ma osebedo ka tayo piny bang' yiero ka jatelo mane tayo piny owuok iyudo ka duond buche gi ok dhi maber ahinya. Wanyalo chako kuom ranyisi KANU sama mane en jatend piny Kenya ma bende osenindo Daniel Toroitich arap Moi notieko telo mare ma ogwelo kata owalo ma yande en jatend piny Uhuru Kenyatta mondo obed kaka jachung' gi duond bura mar KANU e yiero ma 2002. Bang'e no kano yombgi KANU nochako digni gi kanyo ma ka koro Uhuru ne chako duogo mondo lar kom ni duogo gi duond bura machielo mano norumo. Bang' kane Kibaki okawo telo ma otieko higni mage 10 kaka ne gidonjo kod riwruok mara National Rainbow Coalition bang'e to dok kendo gi PNU bang' ka nowuok e telo PNU digni onge ongirruok ma duond bura ne osebedo godo. Dipo ni ma e gima ochimo Jubilee mondo jopiny obed gi ng'eyo ni samoro Jubilee ne ngirruok mare ok nyal bedo ahinya kaluwore kod sigana mag duond buche ma osebedo e telo mokalo. Gima osehinyowa e dongruok kata demokrasia mag political parties en ni jo Kenya temo keto ber mar chama e lwet ng'at achiel gima kisungu dendo ni under personality card. Iyudo ni ng'ato donje duond bura nikech duond bura nendo nigi huma. Ng'ato donje duond bura nikech duond bura nendo nitiere gi ng'ate moro mantiere gi influence kata mantiere go teku mang'eny e kama odwani mondo dhi yiere. Manende momiyo iyudo ka duond buche mosebiro mosetho githo nikech iyudo ka sani ka ogai mar duond bura nendo wuok to koro bura no koro onge gi nyadhi maneno go kata onge gi oteku manentiere godo to influence the public godo kaka gik moko inyalo tim e yore mag siasa. Koro iyudo ni wan wawegi mondo bed ni wang'iyo ni to ka in gadieri ni idwa ni mondo ilok kit loch mar jopiny idwa ni mondo itel ni oganda ni ok onego bed ni iluwo jasiasa nikech jasiasa nende madhi mi yudo loch. Sani endi kata king'iyo duond buche madongo dongo ma kod nitie kar kech samoro nyalo wach ni wan duond buche mang'eny sani wan mana 89 kimedo gi Azimio la Umoja wan Kenya Coalition ma bende also a member. Ibiro yudo ni duond buche moko gintiere to jo Kenya mang'eny ok ong'eyogi. To king'iyo duond bura king'iyo od bura mamalo National Assembly Parliament iyudo ka jogo manoyier gi buche gi duond bura gi political parties is almost 95%. Jok mano biro gi independent gi jomatin. Manyiso ni jo Kenya pod omiyo nyadhi buche mag siasa. Yes. To chandruok mabedo ni gimiyo nyadhi buche mag siasa nikech ng'ano motelo ni burano mar siasa. Koro onego bed ni wang'iyo kaka oganda kata kaka jo Kenya. Siasa kata loch mar piny is better organized within the political parties. Onge kaka sani endi ng'ano mano yier gi independent ni sani ndi koro nyalo bedo go teku kata mana mar loso weche moko mabeyo e bunge nikech sani endi ineno ka National Assembly recognize mana gimiluongo ni minority side gi majority side. Minority side nyiso ni jogo mano yier to gin e duond buche but duond buche matin. Majority gin jogo mano yier to yier e duond buche but gin makoro ging'eny e od bura mamalo. Koro onego bed ni sama wadhi e yiero ng'ano madwa ni mondo odhi oyiere kaka jatelo
bed piny mos to mondo ing'e ni to idwa ni tel ne jopiny. Tidwa telo ne jopiny nikech duond bura madhi chwali mondo itel ne jopiny, koso idhi telo ne jopiny nikech jopiny ni kodi gi geno mondo idhi tel negi. Omiyo mano be osemiyowa chandruok moro Bati, ni iyudo ka ng'ato noseyier nikech duond bura manochwale, koro ok en ng'at moro madhi nobiro tine jopiny. Kech winjo ka jomoko wacho ga kata thurwa kucho ni an aseyudo tiko. Kisewinjo ka ng'ato wacho ni an go tiko, ma ng'ama ok dhi tiyoni, onego bed ni an awacho ni an gi teko mar jopiny mondo koro ka chopo kucho tak tine jopiny. E penjona mar gima miyo duond buche tho e kinde ma gisetieko, diponi itiyo gi duond buche yudo telo, koso duond buche gi nitiere kod mise gi lek ma gin godo molos gi mar chopo ne jopiny kata bang' bedo ni gionge ok samoro giwuoke kom mar telo. Ang'o matimore momiyo duond buche ma osetelo thoga? En ni jopiny kata jotelo tiyo kodgi kaka ngas, koso nitiere gimoro midwa ni lek moro ma duond bura nigo ma oketo motegno ma menyo gima japiny dwaro higni 10 mabiro, 20 mabiro, 30, 40, 50, 60? Bati yiena mondo ati gi ranyisi gi chama kaka mawuok thurwa koni miluongo ni ODM. Ineno ka ndalogi kiduto te ODM osebedo chama no mongirore nyaka sani, to nikech ang'o? Nikech ogai mare gi jogo motelo ne chama nendo ogeno gima gitimo kanyo. Masani endi kata kade bed ni koro ogai mar ODM no koro wacho ni en koro weyo gini, tibiro yudo ka duond bura biro mana bedo gi yiengni. Sani neno ka koro duond bura mar Jubilee nigi achiedh nade, wach moro ni ideya, imako ng'uta, igweya, inyona, koro ng'eny e Jubilee sani endi nikech jatend piny Uhuru Muigai Kenyatta koro nuwuok oko mar chama. Mano ende momiyo aluoki chien kama na wacho ni chandruok ma wan godo maduong' ok en ng'ano motelo ne chama. Chandruok maduong' en jogo ma obete chama ka gidwaro mana margi, mana mar iya. Ni an chama deno na ti godo mondo miya loch. Ka setiyo gi chama mo miya loch, to koro ginyalo wacho ni gimoro inyalo kwenda huko. Wacho ni asante aponda ni mateke. Egin onego beni aduki chien kama onyisi ni sani endi pend chike wacho ni in ng'ano mosechopo higni 18 unyalo riworu oganda to wacho ni wadwa loso duond bura. To kapok uloso duond bura no, sani endi chik wacho ni nyaka wach ne registrar msajili wa vyama ni to en ang'o mochune kaka duond bura, en ang'o modwa notim ma duond buche mamoko ok tim. Koro ka isebedo gadieri gi gino modwa ni mondo tim, eka koro registrar biro puodhou ni kara adieri gimodwa timo ni en gino maber manyalo nyayo kata manyalo dongo oganda mar Jo-Kenya. Chandruok manitiere kanyo endo ok en kata jogo mabedo e telo kata duog wuok. Chandruok en gi jogo eko motelo gi madwa ni mondo ti gi jotelogo mondo yud loch ma margi. Nikech sani endi koro kaka duond bura mar Jubilee, migosi Uhuru Muigai Kenyatta nyaka koro ne chopo kama koro nodhi retire. To chieng' moro boko nyal bedo duond bura no nyaka chieng'. Ebe nyaka koro chieng' moro wach ni anto koro adwa wuok aweyo duond bura ni. To chieng' mobro weno ka jok manotiyo godo kande gin mana jok mane dwaro ni mondo yud MP gi yud governor, nikech koro Uhuru is influential kata jatelo mochung' ne chama nendo ne nitiere gi pesa moro mane nyalo konyogi mane manego chama. Okay. Nyaka gi sani midhiero momako Jubilee ni kaka liaison committee, kaka jok mabende chalo joma tudo weche e alwora kata e kiru mar weche mag siasa kane. Ang'o mowinjo bed ni timo ne Jubilee? Ang'o mowinjo bed ni itimo e Jubilee kama koro chope ni ma nitiere weche mosechwale doho, joma wacho ni wan jokanyo ma oyiedhi, wan jotelo moyiedhi, jomoko kocha bed ni wan jotelo moyiedhi, jomoko ni wagwetho ng'ane oko. Teko mar timo magi ni kanye? To kaka aput kata komiti ma ng'iyo weche mag tudruok gi, ang'o mowinjo bed ni timo gi sani? Bati duond bura ka duond bura, gima tayo duond bura en katiba mar duond bura. Ka nitiere ywaruok e duond bura mora mora, nitiere gimiluongo ni internal dispute resolution mechanism. Onge duond bura mora mora manyalo wuok oko kata mana wan political parties liaison committee kama antiere kanyo kaka jakanyo. Ok unyalo wuok oko ni koro udhi donjo duond bura mar Jubilee ni koro udwa nyiso gigi mondo bende gitimo. Mana kaka an bende ng'ato ok nyal wuok oko ni dwa biro nyisa e National Liberal Party kaka watayo chenro magwa. Chenro mar duond bura mora mora itayo kaluwore gi katiba mar chama no. Duond bura mar Jubilee sani endi chandruok ma koro bedo kanyo maduong' mokadho en ni yudo ni jok moko wuok koni to jomoko bende wuok gi acham, jomoko wuok achich ni wane ma wan right,
wan ma wan weg ka wan weg chama mare dieri iriambo ngani to ngane iriamba ta riembi kiny ko keso kaka koro sani ne gin gi NDC mane gibede ni ibro yudo ka kendo koro kiny jok moko bende ma wacho ni gibe giriembo jok kaka gibe gicha gitero megi chandruok aka nyibati chandruok wuok mokwongo e office mar msajili wa vyama register of political parties ingeni pend chik wacho ni sama ng'ato osechako yangore ni koro en ogoyo poro ne duond bura machielo onego bed ni ikawo ne ng'ano chik kenda hatua mar koro gole duond bura tibro yudo ni onego bed ni duond bura kaka koro Jubilee jogo magiparo ni ok tim gino ma chike mag chama no dwaro onego bed ni mokwongo chik wacho ni nyaka gindik negi you notify them ni gimitimo ni dirach and as such waluongi for disciplinary action ka giseluonge magi winjo ywakne imiye gimiluongo ni fair hearing ka gisewinjo ywakne to koro gitero report ka register political parties ka gitero report ka register political parties chandruok makoro bet kanyo ni registra ebe pend chik no miye teko kata mayino mang'eny ni ene makoro nyako decide ni to bende noluwo chike kata nokoluwo chike manyiso niya onyalo wacho ni an gini kaka ng'iye nokoluwo pend chike yo makare koro onge kaka unyalo golo joge mane makoro kelo wang' teko mineno ka jogi koro tiyo godo kocha ng'ani dhiri ni agoli ng'acha bikich biro ni agoli gigi kike ng'iyo gi duond bura mora mora nigi chike mamagi makar chike gi kiolu duto te to konego bed ni ka register chako bedo ni osemiye kalatese mwawacho niya minutes mwawacho ni kawuono wagolo ng'ane gi ng'ane e chamani register onego bed ni timo mana gima wachne to en bende no ka pod entiere gi teko moro mar wacho ni ok ugole yo makare ni nikech nokoluwo achiel ariyo adek an dagombo ni deber wasebedo ka wago mbaka kaka komiti mochung'ne duond buche mondo watim lokruok ne pend chike mondo mi duond bura oteku kendo mi duond bura nguvu maka duond bura mara owacho ni Omondi Koyo ne timo marach bura oseng'ado ni kar ka ane kiere kendo kuom mane ndi bedo suspended kata oriembi e chama gima duond bura wacho nendo is final lakini nikech wantiere Kenya ma the entire judicial system uyiene ja Kenya mora mora mondo otim kaka winjore koro ng'ama ok owinjo ka gima notimono ni kare to koro dhie court to chandruok ma wan godo sani ni nyaka kuong tede ka registra ma registra bende koro nyaka puodhe nikech en bende omiye nguvu mar regulating political parties. Ko iparo ni kama gini nyalo kelo hinyruok ne duond buche kaka mar Jubilee ma koro wan godo sani ni ponono ni duond bura nyalo ng'ada ni donge ginyalo tho athariembo ji ponono ni nitie kata sigu moro mobedo e kindi kod achiel kuom jotelo ma iwinjo duondgi ahinya e duond bura but ing'eni onge ng'ama nyalo gombo donjo e duond bura mantiere gi tulo nikech ng'ata ng'ata madwa invest political career mare man kodi lek mar bedo jatelo e Kenya kar ka dwa ni donjo e duond bura ming'e mani you can predict kaka duond bura will behave tomorrow samine e duond bura kata in e political party ma kiny ng'ato ka ng'ato chiew gi mare ng'ani wacho ni an e secretary general ng'ani bende wacho kech king'iyo duond buche gi te ibro yudo ni machiegni gi atapro 9.9 ng'eny gi yudo ni ng'amiluongo ni jagoro maduong' en ex singular correspondence meeting through the office of registrar en accounting officer mar political party to onge kaka ng'ato nyalo nyiedhore okinyi to wacho ni abaluongo bura mara duond buche gi te nigi structures ma onge katiba mar duond bura mora mora ei Kenya ka ma onge gi gimiluongo ni internal dispute resolution mechanism nyaki bed ni untiere gi aput moro matin maka untiere gi chandruok tudhi ugorue nyaka bed ni untiere gi systems kaka onego bed ni luongo meetings nyaka bed ni untiere gi system ni to ng'ama luongo bura ng'ata ng'ato ok nyal chiwo okinyi to wacho ni an official aba luongo bura KICC ana luongo bura Kisumo nitiere ng'ama nyaka luonga bura koro ipenjore niya gini endi ka oonge gi lwedo moro mawuok ka sirikal kata lwedo moro mawuok oko jogi gito koro oteku ma koro gin go sani ma koro gichando godo mano serutaya ker mane wahero kendo mane waluoro Migosi Uhuru Muigai Kenyatta teko no gigole kanye wang'eyo ga maber bati kineno ka guok bagwe ahinya to nitiere ng'ama sike ne shika to ng'ama shika en niente ng'ama pide koro ana paro ni deber mondo sirikal matiyo sani oket maino margi e gigo machando jo Kenya adieri sani kama margi mani malo mokadho itemo wacho nang'o Omondi Koyo itemo wacho ni nitiere ng'at ma odich gi Jubilee ahinya sani en ng'a miparo odich gi Jubilee ahinya tang'o
Jubilee ma bende nyose wuok e telo. But ing'eni nitie jok moko e Kenya ka mapok o believe ni onego bed ni wabedo gi multi party. Wasebe winjo gi un kaka jofwambo gi keyo samoro giluongo tiwinjo ka giwacho ni duond buche mang'eny gi ok wadwar. Sani ing'eni nitiere pesa makoro ni miwa kaka duond buche mane o qualify ni winjo ka bene giwacho gin gik mantiere record ni wan ng'ini koro pesa ni ok wabi miyo nikech koro udhiro sirikal ahinya. Mano nyisi ni gin jok madwa ni mondo wadog e ndalo machon makane ng'ato sewacho ni en left to en left. Maka intiere gi paro moro ma ongirore midwa ni mondo ichwal ne jopiny to onge avenue moro minyalo chwale godo nikech ionge gi duond bura. Adieri mar wach bati ni e siasa karka onge gima timore gi ajali. Siasa karka gimoro amora is planned. Siasa karka kineno ka gimoro timore ten gima nochak losi higa mokadho. Koro sane makoro nyiedhore ni en man sani makoro chopo. Onge kaka jogo mineno sani ndi koro balo gi duond bura mar Jubilee nyalo wacho ni gicha gitime gi party gi gin giwegi. Onge paro ma gitime go kanyo. Bati adieri mar wach en ni jogo kaka ineno gino achiel en ng'at mobedo nominated. Machielo chande en ng'at mokony otere yo yala kudicho. Joga kande keng'iyo gi gin jogo mane ota kendo ne gikadho e lwet migosi Uhuru Muigai Kenyatta. Onge kaka inyal ti kodgi ni koro ni sani ni gidwa ni mondo gikuod wi kerno manosedhi e rutaya. But gima ng'eyo mang'eny chieng' moro nyaka wiwuog e lela ma nyaka be timre. Yande do nitie miluongo ni Political Parties Dispute Tribunal. Ne gidhi e do kendo do nowacho negi niya doguru mondo dho lu pende mag chike mag chama mamaru. Pende mar chik mag chama mamaru neno ema do bende miyoga nguvu. Makata sani endi koro ng'ato wuog ni dhie Supreme Court kata ng'ato wuog ni dhie Court of Appeal. Kane gidhi do no winjo gi to nyiso gi ni wan waonge go teku mar winjo wach ni kapok umiyowa report ni to bende nuwuoyo kaluwore gi pend chike mag chama maru. Ne ogiwuoyo. Kore mano miyo ne gichak gidok e drawing board mondo giwach ni kare koro we wachak luwo chik. Mano nyisi ni ne nitiere ng'at mane dhiro gi to ng'acha bende nokopuonjo gi maber ni luuru pend chik kaka chama maru wacho. Omiyo adieri mar wach en ni jogi to nitiere ng'ama sikogi mondo koro onego duond bura mar Jubilee to wan luoro man godo kaka ng'ano mantiere Political Parties Liaison Committee, luoro man godo kaka ng'ano motelo ne kaka jagoro maduong' mar National Liberal Party. Jo Kiswahili nowacho ni kineno kama mwenzako ananyolewa hata wewe yako tia maji. Kagi nyalo chimo tir migosi Uhuru Muigai Kenyatta. Jalno manotelo ne piny Kenya higni 10 mabe jo Kenya pod ohero nyaka sani. Ginyalo chimo tir mondo gigore godo ni. Koro wan ma wadong' kar kani wato gibro timo wanade. Omiyo en gima nyaka wakwede okang' mager ni ok wadwar gimiluongo ni political interference with individual political parties. Chama ka chama oshughulika gi mare. Chama no mantiere e loch sani nitiere manifesto mane gipedho ni jo Kenya. Gilu manifesto, let them deliver on the agenda mane giwacho ni gibiro tiyo ne godo jopiny. Wach mar luwo political parties otieno ni ywayo tie ng'ato koni ni wacho ni koro tadino ni ok en gima ber. Kech onge kaka gino dhi duoko garama mar maisha piny, onge kaka gino dhi duoko school fees piny, onge kaka gino dhi keto nwa chiemo e mesa. Omiyo anda kwayo jotend piny mar Kenya ni tafadhali concentrate kaka inyalo konyo jo Kenya. Weche mag chama mamoko werigi go chama gi kogore gi weche gi kaka gini magiwinjore. Koyo ka winji maber kata kinyalo nyiso nikech dakika wa bende koro dong' matin. Yes. Lweny ma koro sani nitiere Jubilee en lweny migeto godo ng'ato. Ok en gimitemo kata kelo lokruok ne duond bura no wuon. Mane gimitemo wacho. Kamano. Okay. Ere kaka un kaka Liaison Committee unyalo konyo mondo magi kik timre? Koro ingine Political Parties Liaison Committee kar ka utingo duond buche duto te. Wasebedo gi lalruok kinde ka kinde gi duol no mochung' ne yiero miluongo ni IEBC kendo wasiko lalre gi office mar Register of Political Parties. Duond no mochung' ne ndiko duond buche kendo regulate gi. Gima watemo sani kaka Political Parties Liaison Committee eni wasechako gimiluongo ni electoral so not electoral but legal reforms mondo wa amend pend chike kaka onego beni tayo duond buche sama duond bura nigi tulo. Gisani ni endi to waonge gi oteku mondo kaka Political Parties Liaison Committee mondo walung jo Jubilee kato waket gi piny. To chien kachi chande wan kaka wawegi jok mantiere kacha nikech ng'eni section 38 of the Political Parties Act emano establish the Political Parties Liaison Committee kaluwore gi tulo manomuoch. But
tulo mawuok ga sa siasa chakore ga e chama. Ka chama nigi kwe to nyiso ni kata yiero ma wadhi die chandi kwe dibete. Sama ng'ato chako ywak no maya to dio manyo duond bura machielo duogogo koro ema koro gidwa pimore agoko ni adonge no maya idwa yie adwa deal kodi e debe donge no maya aduogo ge independent donge no maya abiro gi machielo ni. Sama kwe nitiere party mane makelo kwe kata general election. Omiyo kaka political parties liaison committee wasechako gimiluongo ni legal reforms mondo wa amend some sections of the Political Parties Act mabro miyo Political Parties Liaison Committee oteku maka duond bura moro nigi chandruok to wan bende wanyalo chope mondo wach ni kaka timore ni endi ok owinjore mondo wabed gi kwe. Bati sama Jubilee nigi chandruok kata wan kaka National Liberal Party wantiere gi kod ng'ikruok. Sama ODM nigi chandruok kata political parties mamoko kande bende nigi ng'ikruok. Omiyo wadwa ni mondo wabed gi gimiluongo ni political sobriety and maturity ma an ka aja National Liberal Party kika suot uma ni kora dwa ng'iyo ni ang'o matimore e ODM. Mano ok odwa we jok modak e odno oninde e odno ka odno chwe kodno gogi e odgi ka giyieng' e odno we giyieng' e odgi kakech ka giwe keto ka gi odgi lakini tabia marach makoro waneno sani endi ka wuok e ofis mamalo mondo interfere gi political parties ni ma endi ng'ama dwa ni mondo ne gimiluongo ni multi party democracy ma mano jo Kenya ok nyal yie. Okay. Erokamano ahinya kuom yudo thuolo mar biro e twak marwa e Ramogi TV amora ahinya kodi kendo iparo ni kawatie wach mugi iparo ni Jubilee nolos gi ng'ato mamane ng'at mi igeto koso ena ang'o milaro mane gima penjo ang'o mane ka ng'ato nowuok kuom ranyisi duond bura moro ang'o mane odong' ang'o milaro kaka watieko koro bati watie ka wacho ni niya you can inyalo mana bedo go teku mondo iwuo gi jopiny ka in gi duond bura inyalo mana bedo go teku mondo ibed gi jotelo moyier ka in gi duond bura gimilare Jubilee ka chande nitiere jogo mano yier gi duond bura mar Jubilee to nikech sani indi koro ich lach osetero gi giseng'ado nam gidok loka cha to meno ging'ado nam gidok loka cha to loka kama giaye ni te mano yiero gi emomiyo sani koro giyudo mshahara loka cha ndege dhie mondo koro ti kodgi migi gimoro matin gipong' godo iye gi ka gisepong'o godo iye to ng'ama tiyo kodgi no bende kine bolgi mana ne pangla sani endi idwaro ni mondo duond bura mar Jubilee nege kose nege to mondo koro jatelo motelo ne duond bura mar Jubilee miluongo ni Migosi Uhuru Muigai Kenyatta koro kik bed gi umbrella monyalo organize godo supporters mage. Ing'eni ok inyal organize supporters kata ok inyal organize jopiny tiyo gi duond bura. Sani endi ka in gi wach moro kaka sani koro wan kaka jo Azimio ne wan gi wach moro ni nyaka wawach kod sirikal matiyo gi sani wach ma wan godo no inyal mana wache ka wantiere gi duond bura ok di wach nendo kaka mondiko yo ok inyal wach nendo kaka Raila Amolo Odinga nyaka bed gi gimiluongo ni political umbrella monyalo organize godo political activities. Koro first step en ga niya kuongi nego duond bura cha kinego duond bura chande to mondo koro gibed ni gionge gi oteku then i control joge gi mantiere National Assembly mondo koro kantiere bill moro kata gimoro ma sirikal dwa ni mondo kadhi to iyudo ka koro joka kande ng'at mane tiyo kodgi chande nigi direct control over them. Yes. Koro ok di niya ni we wakungo dwa winja ni to chama wa to ne nigi position mane wacho. Right. Mar ariyo bati watieki gima jo Kenya ok ong'eyo duond bura ma sani koro nitiere loch miluongo ni ODA en duond bura ma bende ne tin sana jo Kenya nok ong'e en duond bura manochaki gi mane en jatend migao osiepna miluongo ni Raphael Tuju mane nitiere gi duond bura miluongo ni nalo niluongo ni POA Party for Action mano higa mar 2007 kano duogo we to jok moko noduogo kawe otiyo kode kod niluongo ni Party for Reforms and Democracy. Bang' mano ende makoro Migosi William Ruto makoro en jatend piny sani noduogo yude ka koro en bende midhiero kod achiedh nade noyude e duond bura mar Jubilee ka koro nogwethgi oko higa mar 2021 kano osegwethe oko mobedo nyathi kich makoyo chame oko nokia kata ni to chak kanye to dhi kune ok ema koro jogi neno ne oruo duond bura moro ni ka gorie ema konyo Jonania kinego duond buche mamoko gi erokamano nyiso ni dwa nego political careers mag jok erokamano ahinya Koyo Omondi kuom yudo thuolo mar loso kodwa kowuok e studio marwa ma Kisumu. Thuolo machielo ang'eni weche thoth thuolo machielo wabiro luongi kendo wachako ng'iyane weche kaluwore kod gik matimore kinde gi duond buche mag siasa kod kaka inyalo ngirgi e kinde mabiro. Nyakora mogero kamano kuom kete ka twak marwa mar ameny piny orumo gi kanyo. Nyinge en George Bati waromo kodi kendo e thuolo machielo riti masani.